Pakruoth ikora mogiro kama na inyako mkitera mogi TV ka endi une wang sae chenro marwa marang'ich welo kamogo mbaka mwangiso gik mosebedo ka timore pacho ka wantiere ka endi gi Elizabeth Otieno nyar Ugenya kaka jaloko marwa kango chopo saa 3 wang'e ka Nyasaye oyie to buch jopiny wadhi go mbaka gi welo modial mangne donjiro ka endi men Frederick Okango en jakanyo Azimio, Kennedy Ondiek en jakanyo mar Kenya Kwanza to gi Alvance Odhiambo en jakedne rawere wabrogo kod mbaka ni to ng'anyo orumo kosoyo mane mbaka ma unogo saa 3 lakini sani twadonja ni weche manyien anto kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Deno Ombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa magi weche manyien mawango. We were better than them at everything. They are making progress at a faster rate just because of their second name. Dissolve cabinet, reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution. Bang'anyo mapek mar rawere senators koro wuok oko ka siro dwaro mar timo lokruok mar arie e sirikal ka jood bura bende odagi ni kik medgi osara. Wale tunawapata pale kama wanavunja hiyo the flames hii chikenin. So wamevunja wakaingia. Sisi wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti jo walikuwa wametarget hapa Imenti. Penjo medo wuok kaluwore gi lokruok e kit ng'anyo manyocha ochaki gi rawere ka sani nenore ka gima jonjore odonje iye. Alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu mauti imempata. Familia mar japuonjre ma jaklas 12 Isibania yuago ratiro bang' ka rawerano ni onegi e ng'anyo. Ero kamano kumkitera mogi TV ka endi ng'anyo manochaki kod rawere ma otisi ni Gen Z oyangore ni okao route machielo kendo koro jonjore odonje iye. Jonjore go donjore e kinde gi jong'anyo kendo sani koro kelo midhiero ne johala kendo rodho nyaka rowere manie ng'anyo. Penjo en niya, ng'ama dibed ni noywayo jonjore go mosoe ng'anyo makamago. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe ka rowere poto kamire e dier boma kendo kwa kapaya ka giwuotho ka jok magoya goro mar loch. Ng'anyo mar sundo kira paro mar chik oko mar 2024 e kinde ng'anyogo ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya boke kod andika makwedo paro mar chik. Rwerego ne kod wer mar thicho oko William Ruto kalau gitulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gilosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne mile dende maber. Hao tuseme hawako na sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch kagwe sude ranyisi ni Gen Z ne okodich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne chane kokalo mbui mag X, TikTok, Facebook e kinde mamoko. Ma ne miyo rowerego nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyo no kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore mamoko. Things have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones. E kar dak Makangemi, jariemb apiko moro idado oko e wi apiko kendo irodhe kabund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore e dier boma. Rowere mamanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Sisi wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti jo walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe ridi kinde mag ng'anyo e okang' mamalo timbe moko magalagala mag ndio mago Belsibuth itimo wang'o bila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machweri odgi e boma e wang'o bila. Ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E tukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas en wero supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni olo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Kalo mbui mar X, chiel kuom jong'anyogo mag Gen Z, Boniface Mwangi okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyar Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo tem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago
gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Jenzigo bende koni matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin negibiro kod simbe ma ok kite. E boma moko kaka Mombasa, geche toy mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana ma bende en okil e piny Tanzania ne kod paro mane wi wachno. Kore pinjo mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Kore nwang'o ka nitiere jonjore moko 2-3 mipidho e kind ojende mondo tim weche moko ma ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manuang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie i ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako neguru kendu, uchaku maru kendu kata uchaku timo weche moko ma ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar jinsis ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjore go bende bambo nyaka wakeni. Raila oluonegi kwedo kitungilo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rore mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod inyruok machalo kaka mayo gi mwandugi kod mamoko. Penjo maduong' en to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo ke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar mosenindo Joash Ombati, rawera manyocha otho bang' obila chiele kod magina e kinde ng'anyo Mombasa, koro ywak ne piny owacho mondo yie okonygi kata mana tero ringre dalagi mantiere Kisii. Anyuola no mane olose kar kano ringre ma Coast General bang' lakteche timo bero mar ringre wuodgino, koni nyaka sani onge ng'ata ng'ata mosechopo irgi mar dwaro kata ng'eyo ngima mar familia mar mosenindo. Min ode ma jahigni 26 wacho ni jaode no ma wuon nyithindo 2 ne owuok e ot ka dhi e kibarua mare mar gedo, to kata kamano ne obuok kinyise ni ochiele gi magina ma otho e alwora ma Posta e chuny boma ma Mombasa e kinde mar ng'anyo. Aliniacha nyumbani akakuja kutafutia familia yake na yeye ndio tegemeo letu kwa nyumba. Na nikaambiwa amepiwa na risasi kwa maandamano. So nimekuja kuchukua maiti. Sina kazi, hakutuacha na chochote. Sielewi jinsi ya kutoa mtoto wangu hapa mpaka kule. Mpaka saa hii mimi sichakuwa na yani kama niko sawa. Rais William Ruto, tafadhali naona kama mahali umefikia, you are not controlling the government the way it is supposed to be controlled. Na kuomba ikiwa unaona kwamba imekuwa ni vigumu kucontrol serikali, kazi ni story tu. Si uachie wengine, kama hutaki kuwaja tutakuachia Mwenyezi Mungu, mwenyewe atakwambia, atasema wakati utarisaini kazi. Otherwise sisi hatuna la kufanya. Jana alipigwa risasi katika sehemu ya kidogo chini ya kiuno, na risasi hiyo iliweza kwenda juu, ikaweza kugusa lungs zake na ikagusa pia liver. Kwa hivyo ikafika paka kwa shoulder, ambapo mahali risasi hiyo ilibakia. Lakini tumeweza kuretrieve hiyo bullet na IPOA wameweza kuchukua bullet hiyo, waweze kufanya ballistic, tujue risasi hiyo ilikuwa ni ya kina nani, kama ni ya jambazi ama ni ya polisi. Duol mar imam kachiel kod jodolo mag jo-Islam CIPK koro seyo doho mapacho ka endi kuom keto kum ne obila mar rakore gi jong'anyo. Gino magikoni jiwo wach mar ketho mwandu kachiel kod ohala. Kotelnegi kod jata chenro margi Sheikh Mohamed Khalifa, duol no wacho ni nyoro obila ne ochung' mana tenge ka jonjore tuoro dukni kendo lal kod mwandu ji. Bende gikwayo rowere mondo go duondgi piny mar weyo ng'anyo kendo giyud thuolo mar twak gi jatend piny Kenya ewi midhiero mantiere mar gayo kethruok mar mwandu kod rochruok mag ohala bende. Iwapo leo mahakama imewazuia maofisa wa usalama wasijaribu kuzuia katika maandamano jambo lolote wakitumia silaha, tear gas na magari na mengineo,
tunauliza hivi sasa Wakenya hizi nafasi zao za katiba, juzi watoto shule hawakwenda, magari hayakusafiri, biashara zimeporwa, watu wameshindwa kulindwa na polisi. Twawaomba vijana wetu, hebu kuweni wenye kujitokeza, muwe ni wenye kutana na rais, wekeni matakwa yenu juu ya meza. Hii ndio njia pekee ambayo kwamba itatusaidia kubadilika kama nchi. Kuweza kuwaomba maimamu wote Kenya mzima popote walipo, mijini na vijijini, siku ya Ijumaa waweze kuweka hutuba ambazo tutazungumza ziwe ni za kuhusia watu na vijana waleta amani katika nchi, wazungumzie umuhimu wa kupenda nchi. Senators dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto otim lokruok ne tend migepe mage kendo riembe tich jotend migepe man kod chilo mag mibadhi. Senator ma Kakamega Boni Halwale kod nyawadgi ma Marsabit Mohamed Chute oseyo obila kuom chielo jong'anyo kod magina kendo gidwaro ni ogai mar obila Japhet Koome mondo gole apisi. Senators bende nogoyo nduru ewi josiasa kod jotend migepe magiwacho ni osemeyo e thuolo machuok mana bang' piny owacho mar Kenya Kwanza kao telo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E twak margi ewi chal mar piny Kenya e od bura, Senators ojiwo jatend piny William Ruto mondo tim lokruok e tend migepe mare kendo riembe e tich jotend migepe machilo mag mibadhi osemieno. Senators wacho ni okang' ma kamano dhi duoko yie mar jopiny kod rowere mag Gen Z e piny owacho mare. Dissolve cabinet, reconstituted. Mr. President, disband officers outside the constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including officers of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Lee is doing is not advice, is misadvice. Let them go home. There are other people, Kenyans, who can do the same job effectively and efficiently. Futa wakasi, sack them. The other day you heard about fertilizers. That man is still in office. Cooking oil. The CS is still in office. Kaluwore gi duol mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kae KNHCR, ji maromo 39 ne owito ngimagi bang' obila chielogi kod magina e kinde ma ji mamoko mohewo 600 to ne owuok kod hinyruok mag magina. E wi mano, Senator ma Kakamega Boni Halwale kod nyawadgi ma Marsabit Mohamed Chute dwaro mondo jatend piny William Ruto oriembe tich ogai mar obila Japhet Koome. Mr. Speaker, the President should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included. And finally, but not least, all the Sky teams must be grounded. I thank you, Mr. Speaker, and I'm on. Senators bende ogoyo nduru ewi josiasa kod jotend migepe magiwacho ni omewo kuom thuolo machuok bang' piny owacho mar Kenya Kwanza kao loch. Ne gitudo weche makamago kod weche mag mibadhi e sirikal. How would an MP be able to donate 20 million shillings at a Harambe? He was very offended. In another function, I saw a minister of this government carrying a white bag on the back like this and started announcing how many millions are in that bag. Said, Moja, Billy. No. Mr. Speaker, if we don't refuse these things, people like Murkomen will think that they are giving us their money. It's not their money. Those are proceeds of corruption. I saw a minister, CS, wearing a watch named Hablot. I don't know if it's Hablo or Hablot. That one, I need to be corrected. Costing 3.2 million shillings. If you look at his belt, 500,000 shillings. His shoes, 680,000 shillings. The suit, almost 1.2 million. 6 million shillings. Bwana Spika, tumeona katika harakati za wale wa Kenya ambao juzi jana tulikuwa pamoja.
Hivi leo watu hawajamaliza miaka miwili ndani ya hili bunge, tunaona ya kwamba watu maisha yao yamegeuka, wamekuwa matajiri zaidi ya vile inavyokana. Jatend kweth jood bura mathoth e Senate Aaron Cheriot kod Senator Manandi Samson Cherargei oyango ni jopiny gi thuolo mar tero ng'ur margi e od bura kendo seyo obila kuom ne rem e miyo jong'anyo chenro maber mar chwalo ng'ur margi e kinde ng'anyo. Mr. Speaker, we acknowledge as a House and I'd wish to go on record about this, that this is an indictment of us as a leadership in this country. And I want to assure the Gen Z and any other Kenyan, Mr. Speaker, Parliament is a public place. If there were proper organization, they would have accessed Parliament. Many Kenyans access Parliament. I want to put this straight, Mr. Speaker. Under Article 126(1) of the Constitution of Kenya, Mr. Speaker, Parliament can sit anywhere. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo rowere ma pacho kaendi mondo yie ochung ng'anyo ni mar jonjore osedonjore kendo koro kelo lal ne jopiny ma Kenya. Gachagua mane olose kaunti ma Laikipia okwayo rowere mondo yie mar twak gi jatend piny Kenya mar pedho dwaro margi. Ne olose yik mar nyamin mare mosenindo Lea Wangari. The young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. What you had started in good faith with a message to the country, infiltrate and hijack and bring chaos to our beautiful country. That is my plea as a parent to my children. And I want to say that now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Bang'ur wuok kuom jo Kenya wi okang' mar medo jotelo Sara kochakore dweni, duol machano Sara men SRC koro ng'ado oko chenro mane osechapi oboke mar sirikal e dwe mar 8 higa mokalo. SRC wacho ni okang' mar chungo medruok mar osach jotelo obiro kaluwore gi pek mar ochumi manie pacho ka seche mowueni. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria bende nosendiko oboke mar yango ni kaber to nego duok piny osara mag jotije sirikal. Kaka jafwambo mar Walidi Okeyo lero, moko kuom jotelo bende osegolo duondgi kendo wacho ni gin ok gidwar ni medgi osara e kindeni. Duol machano osach jotije sirikal SRC owito kucha chenro mane geto medo osach jotije piny owacho kaluwore gi okenge manoketie chenro ni higa mokalo dwe mar 8. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Maen kalora gi ng'ur manogol gi oganda jo Kenya enya kinde mang'anyo wi pek mar ngima osebedo kadhi mbele pachoka kamoko kuom oganda dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao. Duol no lero ne gitiyo kanyakla gi bede sirikal mamoko mar dugo kwan mag osara ma chulo jotije piny owacho nyaka tamalo 35 kalora gi chike mapachoka kata obedo ni sani en ya tamalo 46.64. Consequently, the wage bill has come down from 54.77% of revenue in 2020-21 to 46.64% in 2022-2023. The wage bill is expected to further decline to 35%
of revenue by 2028. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo ote yoro oboke ne duolno mondo mi ochung chenro no kaluwore ni paro mar chik mar omenda osewit kucha kendo ochumi ma pacho ka bende ni kamarach. Jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria bende nondiko ne duolno mondo owit kucha paro mar meto mar osach jotije piny owacho kowacho ni ok owinjore. Okawo tuna 1.1 maina tamalo 47 mar osuru kendo kete osara gino maweyo aguch Kenya gi tamalo 54 mar omenda mochoki ne weche dongruok, chulo gope kod chenro mamoko. There is a problem because as a percentage of revenue, it is consuming more resources than it should. That is the wage bill itself. But if we look at the salaries in absolute terms for a number of the public officers, it is actually way below the market. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayo yango ni kik mede osara to kar mano ti kod omenda go endiko jopuonj junior secondary teach ndiko rawere tich kod chenro moko. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. I think we need to give you and we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. Jod bura manyali Mohamed Ali oyango ni ma oken sama kare munjo media jotije piny owacho sara kalore ni thoth oganda jo Kenya onge tije ka bende ochui mapacho kayulo to kar mano oyo duok piny osara go kendo keto omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed the interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome olando ni gichungo chenro mar ndiko jong'ad bura 11 mag doho mag appeal kata Court of Appeal. Koome olando ni gikawo okang' makama kaluwore gi pek mar uchumi ahinya to bang' migawo mar omenda dwaro ni bad migawono ondus budget margi bang' podho mar paro mar chik mar omenda. Kokalo kuom budget mar siling bilion 24.6 manyocho keti ne bad migawo mar doho, Koome nyocha geno mar neno ni gindiko jong'ad bura mamoko mondo mi okonye dino fuok manitiere sani. E thuolono Kenya ni kod jong'ad bura 29 mag doho mag appeal seche mwawueni. Koome bende oyango ni nitiere dhungruok mar buche 13,331 ma pod odiwo. E ote mare okoni nitiere dwaro mar mondo mi giti gi omenda e jiwo arita mar jotije doho bang' ka masira mar nek mar jang'ad bura ma Kadara nyocha timore. Mas wadhi yuyo moro machuok duogo to podon weche manyien mobro kelo iri ka to ang'e neno wacho nang'o ka neno ka Ramogi TV ma endi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo bijana wuoro chal mar Kenya. Jatend piny owinjore onen matut mondo kony piny mar Kenya mapiyo. Erokamano ahinya Gideon Ochuka. Ramogi ma endi Gideon Ochuka podi nitiere moro ma wacho ni Ruto mondo parane mar Gaddafi kendo mano ochome mana tir kotamore tiyo ne jopiny maber makuta kawuok auki. Erokamano ahinya medru mana oro te ugari 3:6 nonone kaka nyalo yudo waduogo bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. Fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com.
Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Asewacho ni nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Bel en kudi machiek molo kothe gete. Nikech bel kiludo bel achiel kama. To golo bel chiegni kata pare tiende nikech ogolo thuoke. Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Ero kamano kumkitira Mogi TV kaendi ni japuonjre ma ja class 12 sikund sekondar ma Isibania ne ogo kod risasi mowito ngimane kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Isibania odiochieng' manyoro. Japuonjre no ma jahigni 17 ne odhi nyiewo gige mag somo kapok masira omake. Kaka jafumbo marwa George Maleronwa, jonyuol mage koro yuago ratiro e wi nek mar rawera. Ng'anyo mano bagi e kaunti Mogudu chieng' manyoro mar kwedo jatend piny Kenya William Ruto ne oweyo ka ji ariyo nowito ngimagi e kaunti ni. Achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi en japuonjre ma jahigni 17 masomo e skund sekondar ma yawuoyi mar Isebania. Kwa candidate alikuwa anafanya mtihani, so Mungu anaishwa tangu. Kaluwore kod familia ma japuonjre moyang kaka Anthony Masharia mane oriko nitiere e klas 12. Japuonjre ni ne odhi boma ma Isebania mar nyiewo gigo monego doggo e skul odiochieng' ma kawuono e seche manochiele kod risasi kod obila. Alienda kufanya shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa amefurahi, anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly wameshampasua moyo and is no more. Min japuonjre ni Miriam Patrick wacho ni japuonjre ni ne odhi nyiewo sukari manodogo e skul e kindeno manoromo kod thone e boma Isebania. Mtoto ameondoka muda sio mrefu, alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Ndio nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Masharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni, na akafariki hapo na hapo. Japuonjre ne ogo kod risasi agoge kendo ne owito ngimane kanyo e kinde ng'anyo mane obagi e boma Isebania. Ndugu yangu ndo aliyepiga risasi ya kifua. Wamepasua moyo hadi kifua. Jodak ma Isebania sapod makuri aweso kwedo nek mar japuonjre ni kabende gidwaro mondo koro okaw okang' ne obila mane otimo nek machal kod mae.
mama. Shawe wa mama acha watoto kutumalizia watoto wetu. E kinde ng'anyo no matimo odiechieng' manyoro, rawera ma hike nitiere diere bende ne ogo kod lisasi mowito ngimane e boma ma Rongo. Nyaka sani ji maromo 2 osewito ngimagi e kinde ng'anyo e kaunti ni ma Migori nyaka ne ochakre juma ma okalo ka ji maromo 11 bende osedonyruok bang' obila chieli kod lisasi. Juma, Ramogi TV, Migori. En wach ma hinyo chunya ahinya. Wamedo lemo ne jogo mowito anyuolagi kendo joma mahinyore bende walemo mondo Nyasaye ochanggi mapiyo. Kwa kanyo wadonjo ne weche mag siasa. Ni jaod bura ma Suba South Karoli Omondi owacho ni oikore mar dok e yiero ponono ni jogo ombulu ma Suba South oketho yiero mare kaluwore gi chung' mare ewi paro mar chik mar omenda. Karoli lero ni osiro chik mar omenda mar higa mar 2024 bang' pedho lokruok 18 ne paro mar chikno mane dhi miyo jopiny osigo kata osuru mar VAT makati, taulo mag ria kod osuru mondo we geche bende. Ka otwak kod Ramogi TV bende nonyiero paro mar duond bura mar ODM mar dwaro gole apisi jood bura mar siro paro mar chik. Ka ng'ato dwa wacho ni dwa gola e bunge nikech nyocha goyo yes e finance bill, ane jaod bura ma nyocha tero amendments mang'eny mogik. Nyocha tero amendments 18 mang'eny moingo ng'ata ng'ata, nikech nonyiswa kaka jood ODM ni oyienwa go yes ga amendments. To ka koro ne gineno ka piny obedo maliet to giloko ni gidhigo no ga amendments. Emomiyo nineno ka ji ringo mondo gol ang'owa amendments mane giseketo. Nineno ka Mheshimiwa TJ Kajwang' gol amendment ne, Mheshimiwa Mbadi gol amendment, ji 10 ogol amendments gi. An asetero maga mano ting'o gik mane jopiny ok dwar. Koro an aonge gi luoro. An aseikora ni ka weche tek to wadok adok e yiero ji ochwadre kanyo. Dong' mane kaka en, an ok aluor ga yiero anytime. Familia mar mane en jatend migawo e kinde machon mosenindo James Maina Wanjigi oywage kaka jago mane ochwenye tije manotiyo. Mosenindo Maina Wanjigi ma en wuon jasiasa Jimmy Wanjigi nyocha ng'ielo rengo ka en jegni 92. Yande osebedo jaod bura ma Kamukunji kuom higni 25 kendo bang'e obedo jatend migawo e loch mar jatend piny mokwongo Jomo Kenyatta. Jotelo mag Azimio ne ochopo e nyasi mar lamo ne mosenindo Wanjigi e kanisa mar All Saints Cathedral. He didn't know how to fight. I can't remember any time these children were beaten by the father, except he would get annoyed when the results of school come. And these 2 boys used to wait for me in the corridor and ask me, "Mommy, is Daddy breathing hard?" He is a landmark in history when he was Minister for Tourism, for setting a target of 1 million tourists in Kenya. At the time, we were under 100,000. This was in the late 70s, early 80s. All these stories people are telling are new to me because I didn't know Maina Wanjigi. I knew Guka. My Guka who would slip me wine in the tiniest wine glass at dinner when I spent the night, 2 glasses maximum, just like him. My Guka would read me Bible stories and quiz me on them later, or even as he was reading, just to make sure I was paying attention. Johala e chiro ma Kibuye e kaunti ma Kisumu pod ni kod achiedh nade kaluwore gi lweny manyocha omuoch e chiro no chieng' wuok tich juma manoweyo nyaka ji 4 kowito ngimagi. Mana kaka ripota marwa Millicent Dhiambo leronwa, johala go yango ni nyaka sani kwe malong'o to pok oduogo e chiro no kendo giuso mana ka gin ya kicha ka gibeda kicha. Ndalo ariyo tok lweny ne moche chiro ma Kibuye, masani chalo tend piny owacho, mani kod kidieny mar joma siro kod joma kwedo tend chiro no, gino ma kizungu dendo ni position kod opposition leadership. Jola kawuono otemo wuok oko mar dondo. To kata obedo ni gichopo e chiro no kamano mar dondo matin,
bang' atamalo 60 margi ne loro nikech lweny. Kaka ondikore e wenge moko kuomgi, lwasi mar Kibuye to pod dum lweny magikia ni biro rumo karang'o. Giyango kaka yore ohala medo rochore nikech luoro masani omakogi. Ok ginyal uso malong'o nikech gikia sama ginyalo golo ya puth njiri tienda gima achamo atuoni nikech lweny mapore sa asaya e chiro ma Kibuye. Awa bire chiro ka erigo to ji nigi luoro, iyudo ka ji usa ka ji chungu. Ji ok ni maber. Koro ng'wech pod nyalo wuok sa asaya nikech ji okawo chike e lwetgi, pelni chuore, arunge gore. Waseringo, nyoro to nwaringo ma kata sani kama wuene tienda otur. Awinjo matek. Temuru mondo konyo, watho warumo tok ber. Tie kata wuoyi moro nigi duka malo kanyocha gigoyo magitong'o ma pod ni osuptal. To pod awinjo ni pod gidwarore, nitie kaka pod gilawre iye kae. Ena ng'wech to ng'wech. To kipenjo to onge nikech ng'wech kosea malo to kabiro kachuno ni nyaka ringi. To kende ringo kidhi kia ni dhi kanyo to gimiwe chieni to okigeni to eto ang' nochik kanye. The problem makelo ng'wejni, laro telo mana dwa nabed jatelo. Kar konyruok wacha. Bende gole achiel ariyo en bende okelo larruok. Mago gin pesa ariyo maduong' ma jomosebilogi kelo chandruok. Mondo giyud kwe mar dhi nyime kod uso e lwasi makare chirono, magi e kwayo maduong' ma johala pedho e nyim tend kaunti ma Kisumu. Konywa uru kata katelo ne mawuok e lwet joge te, tubo ubi mondo une muritwa, wan wabiro loko, ok wabiro gore e chiro. Ji okawo chike e lwetgi, koro awa kwayo ni mondo wayud sirikal manyalo ritowa chiro ka erigo, kata polise manyalo ritowa chiro ka erigo, sama watimo ohala. Osebedo ka onge nikech ji gore pile pile. Koro wakwayo kwe, to kweno wakwaye mana malo from Anyang' Nyong'o ni okamin gi minister ma trade gikel kwe to katek ahinya to gilor chiro mondi nikech pod onge kwe chiro ka. Mondo halo timre maber, chungna uru gigi mondi kata official moro ai county government otem make gini for 2 weeks. Kapod itimo nonro kata dwe achiel, kato jeling ma ok ng'ane ka ng'ane gi an mwalarore cha, kato wadhi wabedo peaceful, kato bang'e management biro follow up to yudo kaminyalo keti according. Nyaka sani, poko yang'ore ni jomaundu 4 mane odhi koteno kod lweny ma Kibuye ibiro chwalo e nyim doho karang'o. Nono matut mar dhiyo achije 12 manodong' pod dhi nyime ka jogo mane owito ngimagi noter kuonde kano ringre, joma ne ohinyore bende pod dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Johala e bombe mopogore pacho kae ndie kwano lal makore lach bang' jong'anyo monjo kendo turo duknigi kod kuonde ohala kuma ne gikwale mwandu kama moko bende otiaye nyaka mach. Ywak gi maduong' en ni piny owacho mondo mi orangi kaka nyalo rakore gi jonjore mikoni sani koro ponde i jong'anyo mar timo maundu. Joja oko nigi ler mar wach ni kwa Mombasa. Ma en magawa mar Cafe Point mantiere e apaya manyerere e chuny boma ma Mombasa. Kae ne wayude ka funde dhi nyime kod chenro mag temo loso magawano mane omonj gi kweth jonjore e ng'anyo manyoro tich ariyo. Moko kuom jogo mane masirano oyudo ne oleronwa kaka ne obet ka bende gikoni okang' mar wuon kar ohalano chwado gi magina jong'anyo ne en mana temo reso mwandu ne kaachiel kod customers mage. The windows were smashed while people were having their lunch. What happened was, luckily the owner of the restaurant was inside there. His life was at risk while the life of his customers were a threat because people were pelting stones and throwing all sorts of crude weapons they had in their possession at that moment. So the owner, Mr. Osman Mahmoud Mohammed, came up and he shot it in the air just to disperse the crowd. But they kept on coming. Katiba inasema tuandamane peacefully. Tuandamane peacefully. Kwa nini mali ya mtu? Huyu bwana ametuajiri sisi. We are almost 75 staffs. Wote waenda nyumbani hawana kazi, itakuwaje? Okoni chenro mar timo nonro mar yango kwan mwandu manege lalo dhi nyime, to kata kamano okoni ok tin ne shillings milion 18. Moko kuom jotich mane wayudo kanyo koni ne gikawo gi wuoro tim jong'anyono magikoni omiyo gi sani giwito thuolo mag tije. Went into a big loss because his baking machinery
which produces the bakery stuffs, is gone. All his cooking machines and everything which he imported from abroad just went. And it's like his business is going down the drain. Approximately, he approximated, though he wasn't in good situation at that moment, I was asking, up to 18 million. Yeah. Mimi nimepoteza kazi. Sasa niko kazini sasa. Hakuna kazi sasa. Niko nyumbani. So what should I do? What should I do? Niibia mtu? No. Sikuzaliwa mwizi mimi. Nakula jasho yangu. Nimekaa hapa 6 years. 6 years in this kitchen. Na hakuna shida. But yesterday, I don't know what Masira maket kod mano ne bende ojuko jo ohala chuny boma ma Nairobi makone kata bang' loro kuondegi mag ohala jong'anyo ne oturo mokwalo mwandu utanda wuoya. Nyalalo simu gi seche, simu nyalalo mawodhi 800,000, almost 9. To seche kod perfumes nyalalo malaro 1,500 kod wiye. Saizi kila kitu imechomeka, kitu imebaki ni kidogo, like vitu tulikuwa tumenunua ni kama za 4,000. Kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi asala ni kubeba hii kiti, kuipeleka kuitengeneze na kula over 40, juu lazima caution ibumolewe upya tena. Koro nikech mwanduga duto manyalalo gieki, adhi yudo gi kanye Mr. President. Akwayi kuom ng'uono ni mondi wuog oko, mondi wuonwa gi nyithindo, mondo wabeduru gi kwe. Magi timore kama kuom jodak Mombasa to ne oseyo obila kuom rem ka okang' mar rakore gi jogo mane turo dukni, wang'o gache kaachiel kod kwalo jopiny. Na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Jonjore ikoni tiyo kod tuloni mar ng'anyo mamuol e ketho mwandu kaachiel kod kwalo jopiny. Idwane jotend arita oket chenro mowinjore mar neno ni gifwenyogi kendo gikawonegi okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Unaweza kini kukudishia kama ndivyo nilikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811 344# to get mtu wa past glory. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ngati marijiti mikae kitege kanyo. Wanodetero ne sero ngati mokwal. To an kibiro fanywa. Limpi. Okine wich kot kimenye nyithindo singo machal kamano. Ang'o mitimo kamano? Adwa ne duoka sandhi adonga wuoyo kodi. Magi nyithindo matindo. To pod in ere kaka in bokelo mer kae. Wachna. Wadonjane weche mag tuke ni tuke mag kabadi biro nywaki e tuke mag sekondari kochakore higa mar 2025 kaka yo mar neno ni gitugono
ogolo jotugo mabeyo manyalo chung ne Kenya. Tim mar chuo mar kabadi ma Kenya nobedo gi season maber bang' chopo e nus final mar bandho e piny Bangladesh kod loyo e piem mar Africa Kabadi Championships e boma ma Nairobi kaendi. Tim no nochiwo okombe mane giloyo ne jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba, kendo gikwayo ni okombe no ochwal nyaka ne jatend piny wuon. Kenya noloyo Uganda 44-23 ma gikawo osimbo mar Afrika. Sirikal osingo biro chulogi gopegi mapok ochulgi nyaka sani. The first thing you have asked, which we should be able to do right away, is to see how to integrate Kabaddi in the school co-curricular ecosystem, so that during the school games, Kabaddi can also be a sport. That way, we will spread the game across the country. You will build a formidable talent pipeline coming through all the way from the school ecosystem all the way to the national level. And so you'll have a continuous flow of talents from schools through to colleges, into clubs, and into the national ecosystem. Solomon Mudhoni e jaloch mar juma ni mar bonus mar Shabiki Super Jackpot. Solomon oyudo omenda maromo siling 241,331. Solomon men jadak ma Isiolo olero ni nolieko kare duoko mag tuke 13 e kind 15 mag jackpot. Owacho ni ne ok en gadieri ni ene jaloch nyaka nochopo gone simu kowuok mana kuom Shabiki wegi. Mimi naitwa Solomon Kamau. Nimetoka Isiolo. Mimi ni fundi wa stima na niko na biashara ya stima hapo Isiolo town. Siku nilipigiwa kitu kama I think saa 1 na kitu hivi na madam, mimi sikumjua, lakini akanijulisha anafanya Shabiki, and I was surprised. Huwa mimi nikibeti huwa siangalii unless niona ni congratulations, I don't look at those things, na nikafurahi sana. Hii pesa ambaye nimeshida, mimi ni mtu wa biashara, so watu wa biashara wanakuanga na madeni. Nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Bas kanya sayo YouTube rudugo kendo gi Elizabeth Otieno Nyarugenya majaloko marwa saa 3 ke wange mondo wago mbaka e buch jopiny anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa wanere bange.